Hoi morenya kwa Ramogi juanka mora maintiri agero ni odiochieng' mari dhieyo makare machiegni ang'ich welo elo jaelieta kabende koth pod medo chue e gwenge mopogore opogore pacho kaka bende otieno manyoro koth noketho mwandu mathoth kachiel kod apise mag jodak e boma Nairobi kama nitiere e gwenge mopogore opogore. Nyaka Ramogi bende dongono odiochieng' makiny kende to chieng' wuok tich chopo kabende kweth mar Azimio la Umoja pod onyono kar tiende ni chenro mar ng'anyo pod biro dhi nyime mana kaka nochane maka bende koro kweth mopogore opogore osebedo kawuok oko mar kwedo ng'anyono ahinya to weche mag ketho mwandu mag ji e boma mopogore opogore ahinya to boma Nairobi ma bende ihinyo bago ng'anyo machalo kamano. Nyaka Ramogi magi kod mamoko magi moko kuom weche ma omiyo pek. Jodak ma Nairobi kwano lal bang' oula monjo ute kod kuondegi mag tich. Sijui hawa watashtakiwa kwa nini, sababu nimeona katika website ya DCI ameomba msamaha taifa. Kweth mar Azimio seyo bila kuom mako kendo dino ne joheragi ariyo Nuru Okanga kod Calvin Gaucho nyaka wuok tich juma manyien. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Jatend piny William Ruto tieko limbe ma South Nyanza kane oyango chenro mag dongruok Migori kawuono. Machiegni nyaka Ramogi parne kaka pile otema machuo kinyalo oro wa namba wa maen 2360 bende wayudore achiel kachiel e mbui mar Facebook, wayudore Twitter, wayudore Instagram kachiel koda YouTube. Machiegni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Obila pod odino ne jotend riwruok mar were mag Azimio mane omaka chieng' tich abich kuom bago ng'anyo e bura Nairobi nyaka chieng' wuok tich. Calvin Gaucho kod Nuru Okanga magin jotelo mag riwruog rowere mar Movement for Defense of Democracy kara MDD ne ochwale log tich maduong' mar okwach kich kendo obiro tergi e doho chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino miyo waler. Ndalo ariyo motelo ne ng'anyo mar Azimio chieng' wuok tich e juma manyien, riwruok mar Azimio oyudo buok bang' obila mako ariyo kuom jotend riwruok mag rowere mage mideno ni Movement for Defense of Democracy MDD. Kaluwore kod okil Kamaloka Danson Omari, obila ne omako gai mar bunge la wananchi Calvin Gaucho kod Nuru Okanga, achiel kuom johera madito mag Azimio e bore Nairobi. Clans wetu wawili Okanga na pamoja na Gaucho walikamatwa jana. Walipokamatwa walizungushwa katika police station tofauti, kisha moja akawekwa katika jela kule Limuru, katika Limuru police station, mwingine akachukuliwa ile inaitwa Karuri police station. Kaluwore kod okinde magi, obila ne omako Gaucho kod Okanga odhiambo manyoro kuom yore ng'anyo mar Azimio mar chieng' wuok tich. The state prefers to have them charged for what they refer to as the unlawful assembly. That the events of the 20th day of March 2023 forms the facts upon which this charge that is supposed to be levied against them is founded. Sababu za hawa wawili kushikwa ni kwa sababu za picha walimokuwemo 2008. Okil Kamaloka Danson Omari okwedo picha ma obila otiyogo e makoro werego. Tumeuliza kama DCI ameapologize kwamba zile picha zilizofanya wakamatwe ni za 2008. Mbona wanakamata hawa watu? Mabiro bang' ute fwambo weche mapacho kae yango ni piche ma DCI ne oketo mbui margi gin mag miriambo nikech moko kuom pichego gin mag ng'anyo mar 2008, 2013, 2018 kaachiel gi moro mar piny Burundi. Sasa DCI mwenyewe amesema kwamba kwa sababu ameomba msamaha, ameweza kusema kwamba zile picha alizoambia watu, ule ujumbe aliambia wa Kenya ni ujumbe ambao ni gushi. Geno mar okindego mar golo Gaucho kod Okanga rambum ogore Luanda bang' okwach kich yango negi ni giyudo chik kowuok malo mondo kik giwegi thuolo. Tumejaribu kuomba wapewe ile dhamana ya polisi, wamezuiliwa. Wale walio hapo wamesema kwamba
instructions zimetoka juu kwamba wasiachiliwe. Moko kuom jotend rowere mag Azimio onyiso piny owacho ni meko mar Gaucho kod Okango ok bi bwogogi kendo gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien. No amount of intimidation will prevent Kenyans going to the streets. Nuru Okanga and Gaucho, they have been arrested simply because they do not want them to be on the streets on Monday to mobilize young people. Bang' dayo dho Gaucho kod Okanga log tich maduong' mar okwach kich, obila chano chwalogi e doho chieng' wuok tich juma manyien. Gaucho olor ne stesend obila ma Limuru e kinde ma Okanga do dhi tieko dira mare e stesend obila ma Karuri. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Duol matayo tije mag obila e pacho kae mano NPSC ogolo siem mager ne jopiny mar goyo kata rakore kod obila e kinde ng'anyo mag riwruok mar Azimio. Ka olose boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde nyasi mar duoko erokamano ne moko kuom apisas mag obila, jakom mar NPSC Eliud Kinuthia ne oramo ni NPSC biro chung' kod apisas mar neno ni ok oroch ratechgi. Kinuthia yango ni ng'ata mabiro temo goyo obila ibiro kaw ne okang' mager mar chik. Bende okwayo joma bago ng'anyo mondo tim ng'anyo e bwo chik ma ok girocho kwe kata ratich oganda mamoko. And Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. We will not hesitate as an employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency, and more so our police officers. Police officers have families, police officers are human beings, and if really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapons, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rosy flowers. Kawadhi kaunti ma Kisumu ene ten boma ma Kisumu kwa jopiny mondo luw chik kendo kiketh mwandu moro amora e kinde ng'anyo ma obagi kod kweth mar Azimio wuok tich juma manyien. Ka otwako jokanyo mamoko, meneja ma boma ma Kisumu okwero oganda mondo kiket liet e ng'anyo ka okwedo maundu ma ajamiejo e ng'anyo ma kamano. Nyaka wabed gi demonstrations ma peaceful. Kik wabed ni jomafundu kosedonjo e demonstrators to kawo mon to deyo bambo mon to kawo properties mag ji giketho to gidino nderni to gimaji simbe gi pesa to gigo properties mag ji gi kite to gidhi e bache ji to gikawo gik moko githuon gichamo, giketho supermarket to giwang'o gik moko to giketho fence, giting'o mabade gidhigo. Mago jokuoge, mago ok demonstrators. Koro wadwaro ni jo political leaders mantie kutimo demonstration to timo gi kwe, lakini waseloso gi police ni political leaders watimo demonstration ne uru nu keto gimiluongo ni marshals ma defend. Ku neno jakuo moro amora yu ng'ata miwinjo ka wacho ni wadwa dhi ketho gir ng'ane, kel ka police mondo dhi odak kod yaga. Ramogi pod wadhi nyime kod weche manyien matimore kor gwenge mopogore ka bende wakelo ni mana kaka gidonjonwa. Kwadhi e kaunti ma Kisii en bura mane omaki ne achije mayandi tudo gi tim makoch mar lodho oko wang' Baby Junior Sagini ne oidho ndamo machielo bang' janeno maduong' e burano ne golo neno matut katudo achich achiel gi tim maundu no. Doho no winjo neno e kar masira kaka Millicent Adhiambo leronwa. E bura mani winjo e gweng' ma Ikoruma kama ne masira makamano nojukwe Baby Sagini, janeno manogolo nende e yor apanda ne olero kaka achich maduong' e burano nolodho oko wang' Baby Sagini kotiyo gi pala kapok nosoye gunia kendo wite puotho oduma moro e alworano. Jalno nogolo nende e nyim jang'ad buche e doho mamalo ma Kisii, Justice Christine Ogweno. Janeno no nolero achiel kachiel kama ne masira makamano timore to kod gik manotimore ne Sagini, kowacho ni bang' achijno fwenyo ni ne onene nochune mondo ringo pondi e gweng' moro mabor gi alworano e yor reso ngimane ma pod owacho ni ni andaki. Achich machielo ma en da Sagini bende ne oyango kuonde mane masira manojuko nyakwareno ne otimore. Jamin wach e burano Winston Magara
Emane penjo achije Alex Ochuogo, Rael Nyakerario kod Priska Nyakerario gik manotimore e monj Baby Sagini. Achije go yande odonja gi keth mar kelo hinyruok ne Junior Sagini e kind tarik 13 gi tarik 14 dwe mar 12 higa mokalo e gweng' ma Ikuruma e sub county ma Marani. Kanyaka sani pod gidagi yie ketho makamano. Junior Sagini gi nyamin mare maduong' ochung'ne gi e burano gi okil George Morara. Joneno mamoko e burano biro chiwo nendgi e doho mapile wuok tich tarik 27 dweni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent kuom lipodno. Kawadhi nyime ni buok nomako jodak e gweng' ma Muivona e kar chung' od bura Maligari mano kaunti ma Kakamega bang' ringre jal moro madichuo ne oyudi kaleo e wi pi e aora ma Kipkaren. Ringre jalno ne oyud kod rawera moro mane riko otero jamni modho pi e aorano. Ka oyango wachno jalup ruoth e gwenge mag Musembe Pamela Siangu olero ni nyalo bedo ni pi ne oywayo ringre jalno kowuok e gweng' machielo. Siangu owacho ni pok yudo ripot moro amora mar nyalo konyo yango jalno kata nyuonde, ka okwayo jopiny ma wedegi olal mondo ogo lipot ka obila. Nilikuwa nilileta ng'ombe nikaona kitu hapo kwa maji. Nikakuja hapa hivi kuosha kambuti nikaona kaa ni mtu. Ndio hao walikuwa wanateremka hivi ni kawaida. Walikuwa wanatukuja hapa hivi nikawaambia kuna mtu hapa mnakuja hapa. Tulikuwa tumekuja kuoga hapa mtoni. Na tulikuwa tushaoga na tukaenda mahali kwa dakika kidogo kurudi hivi tukaambiwa na mwenzetu hapa kwamba kuna mwili unapatikana ndani ya maji. Kwa hivyo sisi tukashuhudia pia. Hapa Musembe sublocation tumekuwa na mwili umetolewa kwa maji tukisaidiana na raia na polisi ya Lumakanda. Tumepata mwili wa mwanaume ambaye amevaa yellow top na long ya blue, na mwili tumefaulu kutoa na haijajulikana ni mwili ya kutoka wapi. Na sasa kwa area yangu sijapata mtu ambaye amepotea kwa kisanga hicho. Sasa mwili umepelekwa Webuye. Yeyote ambaye ana habari ya mwili ama mtu yeyote amepotea kwa area yake anaweza tafutia huko Webuye. Janelo Paul Mackenzie mar Good News International Church mane ochwale nyimdoho bang' chich kode nino chuno nyithindo moko ariyo mondo bed kech mane gichwe gi wito ngimagi koro gikone to we thuolo gi ramona mar Senegal-10. Anyuola mag nyithindo mane owito ngimagi ywak ka ginyiso luoro ni dipoka ok giyudo ratiro na nyithindgi. Nyithindo ariyo ma johigni 5 kod 5 noyangore ni nowito ngimagi bang' jadolo no chunogi kod kech. Nyathi moro mane jahigni 8 mane odinne e ot achiel kod jowadgi to noresi kendo oseyudo thieth. Jonyuol nyathino kwayo arita makende ne nyathino kaluwore ni bura pod dhi nyime. Jambo ambalo nazidi kulilia ni kwamba haya madhehebu ambayo hayaeleweki, ambayo yanafanya mambo mengi ambayo ni kinyume, na narudia serikali iweze kuchukua hatua kali sana, na imekuja imepoteza watu wetu. Mambo mengi ambayo hayaeleweki yanafanyika na wengi wanaacha tu hivi. Hiyo si vizuri kabisa. Lazima hatua kali zichukuliwe dhidi ya madhehebu ambayo hayajulikani, ambayo yana mafundisho ambayo kinyume cha Biblia kama maandishi. Kwa hivyo mimi na uchungu nimepoteza wajukuu wawili, lakini pia furaha yangu ni kwamba huyu mmoja anaendelea vizuri. Tunaendelea kumlinda na tutahakikisha kwamba ataenda shuleni kama watoto wengine. Ramogi monj makinde ka kinde oserocho somo e gwenge moko aluora mar Hoho mar Okak. Jojore moko osebedo ka monjo kendo chwalo mwandu e skunde. Achiel kuom sikunde ma oseyudo olal e lwet jomaundu en Kapindasum Primary e kaunti ma Baringo. Jopuonjre kod jonyuol orwako kony mar chiemo kod gige nindo mane ochwal kod kanisa moro kuom tudruok gi tendo bila. Diana Olonde miyo walipodno. Eskun Primary ma Kapindasum manitiere gwenge ma Baringo South. Wero kwako alura. Jopuonjre rwako welo gi mor. Welo kelo resruok e kinde ma maundu osebedo karocho somo e alworano. Jopuonj lero ni jomaundu osebedo ka monjo sikunno kendo kwalo mwandu.
So niko na zaidi ya watoto 100 yenye hawana mahali pa kuketi. Wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale, bora tusome. So those are the challenges tuko nayo darasani. Vitabu vyetu vililiwa na mchwa, kumbe sikuwaonyesha viko pale. Vililiwa na mchwa. Vile vitabu ambavyo viko ni vile vya CPC, hiyo ni sawa. Lakini hii ya system ya 844 vililiwa. Monj makamago oseduoko chien chenro mag somo kendo keto luoro e kind jopuonj gi jopuonjre. Kawuono giyudo fungruok nikech welo limogi kod kony. Welo mane ochopo ka omanore kod chiemo gi gige nindo ma osebedo kanok e sikunno. Osies mamuchongo Simon Karori mane en achiel kuom welo ojiwo tudruok e reso jopuonjre ma alwora ma jonjore thoro timo e maundu kinde ka kinde. I really want to affirm that we are going to remain focused, very firm, and very resolute about eliminating bandits around here until the area will become very secure and very calm. Umedo ni gidhi nyime gi keto arita makare ma neno ni onge nyathi mora mora ma hinyore ka nitiere sikul kokwayo jonyuol mondo te nyithindgi sikul maonge luoro. I want to assure you of our firm resolve as National Police Service to make this area as secure as possible. This area will be a paradise. Jokanyo kwayo piny owacho mondo rid arita ne jopuonjre kaluwore ni monj kod oro osemedo gi midhiero maduoko gi chien e sombgi e kinde ma jowadgi e counties mamoko to dhi nyime kod somo. Kile ambacho ningependa kuhimiza jamii ni tuweze kusupport event kama hii, tuweze kusupport mambo kama haya. Ukipata sanitary towels, ukipata mahindi, ukipata chakula yoyote ambao unaweza support hii shule nayo, sisi kama St. Martin tunawaalika, unaweza drop pale kwetu St. Martin ama pia udrop Muchongoi police station. Ukilala usiangalie nalala wapi, sawa? Wewe njua si nitalala nitaamuka. Sio siku imepita. Ukitoka hapa na max zako 400 uende Alliance, usiangalie umetoka katikati ya Muchongoi at bandits. Kony mag chiemo kod gige nindo gin mana moko kuom dwaro mag jopuonjre manie alwora ma monjo dagi rumoe. Diana Olonde, Ramogi TV. Wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama higni 5 mokalo lono sienyore kan kunyomula mama Kalda e Migori County. Masirano ne onego jokuny mula machuo auchiel. Moko kuom mine mane owito joutegi koro mako tij mula nyaka gi nyigi. Giwacho ni toyo kite kod luoko mula e yorgi mar yudo tonglo. Kaporo dhelo mine dweni ma e sigand kinda mar mine makunyo mula e kaunti ma Migori. Okinyi kokinyi dhano chiewo kendo mako apaya ka gichomo tijegi. Kuonde kunyo mula mama Kalda e kaunti ma Migori gine apise mag joma ong'eyo tij mula. Mine okodong' chien. Girwako gige tich kendo gitwenyo gode mag manyo yuto kod chir. Kinda omiyo gikayo omenda e wikite mama Kalda. Kara kamano, masiche mag buche mula to luorogi moketo gi diere. E dwe mar 5 higa mar 2018, lono sienyore kar kunyo mula ni monego joma chuo auchiel. Olivia Wuor gi Judith Omondi nowito joutegi e masirano. Piny ne pek, dwaro ng'eny to yuto nok. Chano miyo minegi oumo wang'gi ne midhiero ma joluwo jokuny mula. Sani gitemo riyo wuoch joutegi ka ting' mag udi turo gokegi giwegi. Kae kama watieni no maya wuon parwa 2018 dwe mar 5. Gisechego eko no weya ka an gi nyathi mane dhi timo klas 8 to nan gi nyithindo 4. Matin gisechego ne ni pre-unit. Koro kane gisetho ne githo ka dhano 6. To no weya mine ma size wagi, wana size ni. Koro gi bang'e no kano seikgi to nabedo piny nang'i awacho ni ayudo sechego kana awaro ga rech. To nikech no weya gi nyithindo ma nyaka konyre, nyaka gichiem gidhi skul giluokore girwakre. Nang'iyo nano ka oan rech nok nyal konya. Kore gi pesa manan ge lweta bene tin. Koro bang'e no naparo nachako biro na yiero ni mondo abi atika. Bang' ka nosetho
nyoya ge nyithinda uchiel. Koro chuna ni ambe nyaka bi ati kae mondo ayud kaka nyakonyra gi nyithindo. Koro an gi pek nikech nyithindo noweya gi nyithindo uchiel gi dhi skul. Koro koka bira manyo to samoro kaka nyakonyra Tingo ogunde, toyo kite, yuko pi, ni eka yude mwandu manie buolo. Mine gi mama Kalda okoluoro chilo. Gimulo lowo kod kite nikech tij mula ema pidhogi kod joodgi. Luchgi ywayo chiemo e mesa, kendo miyo gi duoko mag dwachgi mamoko kaka omenda mag puonjo nyithindo. Koro asebedo katiyo ka mama noweyago ka ne klas 8 no nyotimo penji ga mokalo form 4. Maluwe sani ni form 2. Koro ka ematie matin tachwalogo. Mine onywako tich kod nyigi. Ma en achiel kuom nyithindo manyiri ma koro donje tij kunyo mula bang' yudo ich ma ohiu. An kane an e skul namako ich, kaso koro nodhi awe skul. Aduogo nikech kaka nanyuol, naonge ng'ama nanyawe gi nyathi, nikech mamwa ne menyo. Koro ambe nawacho nang'o akonye menyo. Nachako konye, koro achako bira kode kopa mos. Masa ni pudana na kopa, nikech ne onge pesa manyadogo skul. Ting' mar bedo miyo odhire e hoho mag mula. Eka oyud chak kod chiemb nyathi. Owacho ni pod en kod siso mar dok e sikul. Achako gi uso tong'. Ayaye uso tong'. Adonjo koro e gold. Mwamenyo gi mamawa. Opango kaka nyadok skul. Moido matin to nitie kaka wakano. Koro wapango kaka anyadok skul. Mondo amba some nikech ambe lit na kaneno ka jowet na dhi skul. Tane dhot. Gido lit na masite moko kenda yuaka. Gie sani, chune nyako kony min gi rito nyithindo ma oriwo nyaka mare ma jahigni 2. Kata kamano, tij mula ni ok yot. Samoro rogo kuondgi, wadonje. Koro ing'e samoro nyachak ihinyo. Koro chuno anwa biro nikech ng'ama nyamiwa konyonge. Nyocha ne pod atindo, sama kora gikeni, to kabiro matiye, to ka ng'anindo dindarama mokanwa kata ka konyo. Yore mag luoko lowo bende jaketgi maji kamarach kaluwore ni ji thoro tiyo kod mercury, mawachore ni nyalo hinyo ngima dhano. Mercury oketho ga wang' kitiye mang'eny. Lwedo bende obaro. Koro mani challenges. Maya mar ariyo lowo mar gold ni oketho ga del. But mane rach masebedo go kane, lakini gold wuon pesa to en go. Jolony wacho ni gudruok mar mercury e del nyalo keto kwiri e obo, nyarogno, wang' kod pien del. Kwiri makamano bende nyalo rocho obwongo. Paro mar chik ma pacho ka mar 2016 ewi kunyo mwandu manie buolo kwedo tiyo gi mercury e luoko mula. Kata kamano jokunyo ywak ni pok giyudo yo machielo mar luoko goldi. Jotelo moko jiwo duond mine e kwayo kony makare kowuok kuom piny owacho. Barabara oningo jo oyud maber materugi e mining sites go. Jo oningo bende yudo security maber in terms of street lightening around mining environment. Jo oningo bende yudo pi maler nikech kidhi kacha pi makacha is so worst. Jo oningo bende yudo clean environment. Mara ariyo kuonde mabendo osebedo maricho oningo beni set aside pesa e department mar environment mondo at least inyalo dhi timgo mining closure kuonde ma jo osakunyo mokunye gold koro dong ka bugo nitiere wanyalo kata pidhe kore e ndeke. Mine gi sani ogudo wiyegi e bwo lowo e manyo mwandu kaka mula kod kopa. Geno margi en ni masiche biro sudo mabor kodgi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi mago mine matiyo matek e kaunti ma Migori kar kunyo mula Makada kata bed nigi yuago pek manitiere kod rem mar kony kowuok kuom piny owacho mar mondo mi kata obedo ni gitiyo matek to bende ginyal rito ngimagi e yo makare. Wadwani mondo wayue matin kata kamano moko kuom ote medo molo ka Jacob Otieno ka en Kidube wacho Ramogi ler kabisa. Wadito ng'anyo kalure kod ngima matek ma jo Kenya sani kale. Frederick Abia Nyong'o ng'at ma oketo nyithindo ma otho kechno weuru luonga ni jadolo luonge uru ni jajuok Ruto no mondo we
wacho ni jatend piny mondo we ji ong'any e yo makare kendo ging'any kaluwore koda pek mar ngima okichuonwa nyigi kanyo. Nyakora Mogi, we wayo matin kik idhi mabor. Ma en chenro mar Ang'ech Welo. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo Nyakora Mogi, jatend piny William Ruto tieko limbene mar ndalo adek e alwora ma South Nyanza kawuono. Ruto ne odhi Kuria East kama ne oyango e gedo mar ndara e kind chenro mamoko. E kindeno bende Ruto medo sayo kweth mar Azimio One Kenya Alliance kuom chwalo ng'anyo ma juma ka juma ma lipodni Jo Juma miyowa e yo makama. Bang' timo limbe mare e kaunti ma Kisii, kaachiel kod kaunti ma Nyamira, jatend piny Kenya William Ruto ne otieko limbe mare mandala de e gwego mag South Nyanza kod kaunti ma Migori. Leo nimefika hapa tupange mambo ya maendeleo pamoja na nyinyi. Jatend piny Kenya William Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi e kind jotelo mamoko ne olimo sub-counties ma Kuria East, Kuria West, Uriri kaachiel kod Rongo. Ruto ne oyango chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mag apeini. Ya mambo tumeongea na mjumbe wenu ni ile barabara ya kutoka hapa Stella kwenda Sibuoche
kwenda Gogo mpaka ifike Oyani. But vile wamesema, unajua wewe ukisema jambo tu kila kitu inafunguka na sisi tunapona. Ruto etwak mare igwego mauriri ne omedo kwedo ng'anyo maiba kod kwethno mar Azimio One Kenya Alliance. Sasa mimi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign, mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Rudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Bana. The results, our institutions have been tested. IBC was tested. The Supreme Court was tested. Ladies and gentlemen, we cannot reverse. Ne oseo jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kawacho ni ng'anyo okony kendo ketho mana mondo jopiny. Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027 ndio mambo ikuwe even. Oriri, Migori, you are the gateway to Tanzania. You are an international highway. We cannot afford to disrupt international trade. We need money. We need jobs. Elimbeno, Ruto kod Gachagua ne yango ne giikore mar tiyo ne jo Kenya duto maonge kweda mora mora. Nje kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi sitaruhusu mtu yeyote kubagua watu wa Kenya wa kutoka jamii yoyote ama sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni siasa mambo zamani. Bwana Nyamita, nimeona vile uliniambia. Unajua mimi ndio niko na ile kitu ya kupima. Hii Wajaluo iko sawa sawa. Hawa watu iko sawa sawa. Hawa Wajaluo waingizwe serikali ya William Ruto wakuwe ndani zaidi. Kata bed nigi jiwo dongruok, jochung weche to somo siasa e limbe mar Ruto e alwora mar Nyanza kasi Raila Odinga e yiero ma kom jatend piny Kenya e higni mokalo. Jotelo mamoko mogego makaluo mane otonjo jatend piny Kenya bende ne osingo dhi nyime kotiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar chwalo dongruok e gwengego. And we are partnering with you for the country to advance and progress our people. Ochako duogi koso kiko duogi. Obio duogi kendo duogi. Watim maendeleo. Jiadima wacho no wawere gi siasa watim maendeleo. Koro ng'ato kik wuondu ni ong'iewa notimwa nade. Wan wadhi neno President Ruto ka chieng' rieny mok wapondo kaka jomoko dhi gotieno. Jalbro Mauri Mak Nyamita, Marungo Polabuor, Makuria East Marwa Kitayama, kaachiel kod mar Makuria West Mathias Robi, ema ne ochopo e limbe jatend piny Kenya. Gavana ma Migori Chilayako ne orem chopo e limbe jatend piny Kenya, kanyoro ne olero ni ok ne ogwele e limbe ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apise mag migao mar lowo e kaunti mar Trans Nzoia oloro apoya nono kuom ndalo 14 mar weyo thuolo ne timo nonro ewi mibadhi ma oyangore ni timo kod moko kuom apisas e migao no. Apisas mag DCI ne omonjo apisego kawuono gokinyi kendo yudo bok mag lowo mabandia mane gilero ni itiyogo e yako lope moko. Obila odino ne achiel e kinde ma komanda mar obila ma Trans Nzoia Patrick Labolia osingo nonro matut kod apedha ne achija moko. Kane wuoye wachno jatend migao mar lowo e kaunti ma Trans Nzoia Jane Rose Mutama olero ni jopiny osebedo ka chwalo ywak e weche motenore kod uso kod nyiewo lope e gweng'no. We have 75 fake titles. We have 16 so far cancelled original titles. Shamba la lote ambalo lafta ni plot. Hakuna mtu yeyote anaweza kupewa title kama land officer kufika kwa ground akachunguza ground ako ground ama hapana. Sababu ni makosa sana kuwa na document wakati hauna ground.
Tunapata vilio sana kwa wananchi. Unapata kuna wananchi wanaishi kwa shamba, wameishi kwa shamba kama miaka 40 na zaidi, lakini mtu anatoka nje na title na anafukuza wale wananchi ambao wamekuwa wakiishi pale kwa muda mrefu. We are closing including the national offices in this particular place until sanity is restored, because now we have involved the DCI. Therefore that means I have the authority now to request for the full closure of this particular place for 14 days for investigation to be carried. Ramogi podwa dhi nyime koda kelo weche manyien achiel kachiel kaka gimedo choponwa kae ka bende piny owacho dhi kawo okang' mager ne joma ibiro yudi kaka mbolea manengo ne ogonyore kendo uso ne jopiny e nengo mamalo. Kane oloso e kinde chenro mar pogo mbolea manengo ne ogonyore e kar kano kothe boma ma Kitale, mano mbolea Linturi ne opimo chik makamano kod tim mar njore. Ne owacho ni chenro makamano en mar konyo jopur e neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo. The area of farming is requiring, and we are going digital, because now we are getting, farming is not just any other type of joke. It is business like any other. I will not expect you to just now come in, apply for fertilizer, which you do not want to use, or if you are not a farmer. So anybody who is a serious farmer will apply for fertilizer that he wants to put into food production. So if you apply for fertilizer for you to go and pick and go and sell, you are a criminal. And you are just a bandit like the one that we are fighting in West Pokot. Ramogi gine bich mokalo lono senyore e kar kunyo mula ma Makalda i Migori timo mos ma en lipot ma bende ne wasichiwo kanyo. Aparo ne nitiere kikrok matin ka kamano wabiro dhi nyime koda miyo weche manyien mana kaka gidonjonwa sama gidonjonwa nyakwa Ramogi. Wabiro miyo weche gi mana kaka gidonjonwa sama gidonjonwa mar mondo mi wawinj ler makare. Abiro ng'iyo weche mamoko mabende choponwa kaeri kata lipot mabende ochwalonwa kanyo ero. Kata kamano nyakwa Ramogi aneno kanyo kambui wa mar Facebook Victor Okelo wacho ni erokamano Ramogi TV waneno e yono ero makare kaka ukelo weche e yono ero madwarore. Mike Shelton wacho ni en ng'anyo mar juma mabiro neno ni ok bibedo maber akwa jowa mondo bed motang' ne gimagi kata bedo ni gichopo mar mondo mi gi ng'any. Nyakwa Ramogi wadhi nyime koda weche manyien ka wadhi nyake county ma Homa Bay. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga jiwo chenro mar tiego rowere manyiri manie skunde mopogore opogore county no ma idendo ni Governors Mentorship Program. Thor wach mar chenro makamano en My Environment, My Health. Wanga ojiwo jotend sikunde mondo chop jopuonjre manyiri e chenro makamano ma ichiwe tiegruok mar weche mathoth. Okwayo jomanyiri mane ochopo tiegruok makamano mondo oke puonjre jowetegi. Olero ni tiegruok makamano ibiro tim ne rowere duto nyaka ma yawuoyi e dwe mar 9. Ojiwo jopuonjrego mondo tim matek e skunde mondo ginyal chopo lekgi ma gin godo. An investment can never come in a better way, Your Excellency, other than through mentorship. You care about what happens to Kenya tomorrow, and you want to lead the woman that is going to come after Gladys Wanga to be a better woman than Gladys Wanga. We celebrate you, Mama. This first edition is going to be the first girls edition, and in September we will be hosting the first ever boys edition of the Governor's Mentorship Camp, so that we are also able to bring our brothers together, so that as we mentor the girls, we also mentor the boys. Why did we bring you here today? We've had the girls who spoke here, the girls from Godmarera, the girls from Ringa, the girls from Asumbi, the girls from the other places. We hope that today opens your eyes to see that you can become whatever you want. Homa Bay County wasebedo kama mbele iye mima kumagu hiu
To nikech mano timore nikech pok wayudo somo maber ahinya kata puonj maber ahinya, to gikoro sani wamor kabisa ni koro gavana marwa Gladys Wanga en ng'ama miyo kendo kochako tich to chako gi nyathi manyako. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok kopia kalam muma manyien pan mar chapat kod mwandu mamoko nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Ramogi wadhi nyime ka midhiero mar koth omiyo jodak moko e kaunti ma Nairobi pod wuoro kama gidhi ninde kaluwore gi pi mano mojo ute ma oketho mwandugi. Johala bende kwano lal nikech ne giloro dukni. Kuonde moko kata yore mag donjo kuonde tich kod ohala ne ok kalre kaluwore ni pi opong'o peini. Ripota marwa Viola Alando nolimo kuonde dak ma Nairobi kendo loso lipodni. Koth okelo midhiero. Jodak makahawa Wendani e kaunti ma Nairobi ne nie ng'wech mar reso mwandugi ma oula omonjo. Hapa tumeamka asubuhi 6, maji imetuamkia 6. So imekuwa gani issue ya kaa kila wakati kukinyesha kuna flooding. Sima vile kuna kaa hivi. Na bado saa hata mmepata imepungua, zinachezeaga huku. Sasa mmepata hadi ukitembelea utaona kwenye watu wanafikwa huku. Sasa imekuwa ni shida tu natusumbua. Sasa kaa tunaweza saidia tafadhali mtusaidie juu. Nyewe tunaumia. Koth maduong' manochwe tich abich gotieno nomiyo oula omwomo ma odonjo e ute moko. Jodak okwamo e udi ka gitemo golo pi mang'eny mane omwomogi. Mvua imeanza, sasa hatujui tutaenda wapi na watoto. Watoto wengine wanalia kwa nyumba, hata kutoka kwa nyumba ni shida, hata chakula sijui tutatafuta aje. Naomba serikali mtusaidie hii maji iishe na tuishi kwa amani. Moko ok nodhi e tijegi kata e ohandgi magijatimo chieng' ngeso. Sisi watu wa biashara tunanga faida hapa. Juu hapa hakuna mahali watu wanaweza pita, hakuna biashara usiku na kuja asubuhi mpaka usiku kwa hapa na hakuna biashara juu ya hizi maji. Na hakuna mtu mgonjwa anaweza pita hapa. So tungeomba tusaidiwe kama tunaweza saidika. Jodak go kwano lal nikech pi mang'eny medo ketho mwandugi. Nimeamka vitu zangu zimeenda, nimejaribu kuokoa hakuna kitu nimeokoa. Nimeokoa mtoto peke yake, hata hatujui tutakula nini.
Tunaomba tu serikali tusaidie kwa hii maji. Yore mag wuoth bende ne chalo aore, kapi mang'eny nopong'o apeini momono jodak moko wuok dhi manyo yore mag yuto. Hii mvua ikianza tu kunyesha hivi, kuna damu iko pande hii ya juu inafunguliwa, maji inajaa kwa hii mto wa Kedhurai. Na ikijaa hivyo maji inasumbuanga huko sana. Kuna wakati ilisumbua wakatengeneza drainage hapa penye nimesimama. Hiyo drainage haijawahi tosha. Tena leo hiyo issue imerudia. So tunaomba tu hiyo dam wajue penye hiyo maji drainage hiyo maji kwa inaenda. Si inakuja pande hii inasumbua watu kwa manyumba. Achiedh nadi omako joma pi ohimo kagikwayo kony kuom tend county ma Nairobi mondo oresgi kata gi kuonde nindo nikech pi oula poko duono to piendegi bende pi owiyo. Ikiwa maji itapungua, hatujui tutahamia wapi kwa sababu hii place tunakaa yote ni maji tupu. Hatujui tutakaa wapi. Gimedo kwayo tend county mondo chopo resgi e yaro yore mag oula kendo yuero pi. E kinde no, jo ohala kod jodak maisili bende pi oluoro. Kama hatuna serikali, tunapiga kila siku, kila mwaka tunapiga kura, hatuna usaidizi. Midhiero makama okelo lal ne jo ohala mano chuno mondo olor dukni. Kasaya kuna kitu tumeona, kuna kitu tumesaidiwa tukafanywa. Kuna watoto hata wanaangukanga hapa ndani. Jo ohala go wacho ni gisebedo kod midhiero mar pi masiko pong'o apeini kinde ka kinde, ka giwacho ni uso odok piny kendo pi medo ketho mwandu mapod nie dukni go. Mimi bado duka yangu iko hapa na siwezi pita, hakusina wageni na tunateseka kwa hii maji. Tukiita kanjo si atutusaidia kupomp na generator. Midhiero makamano omiyo nyaka od thieth ma Muslim Medical Care olor kaluwore ni pi oula mono jotuo donjo mondo giyud thieth. Hospitali iko pale imefungwa. Kwa sababu gani? Nani ataenda kutibiwa kwa hiyo hospitali hii maji ikiwa hapo? Ingine ni hapa ni shida tu, kila mahali shida. Midhiero mar pi medore kaluwore ni yore moko mag oula odinore kod taka. Jopiny medo rito kony kaluwore medore ni pi madonjo nyaka e udi nyalo nyayo tuoche. Ramogi dakika 45 tok sachiel akwayi mondo wawegi kanyo warom kendo e chenro mar ang'ich welo kama bende abiro bedo koda wendo mano laktar Zipi ka bende wabiro twak kaluwore koda mine manitiere e tije mag sinema kaachiel koda yorego eko mag jiwo rowere e kinde magitemo manyo tich magidwa ni gitik tok tieko sikul. Kik bai, warom kendo sadek. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا لغايتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 لا